Orekar chungod bura ma huririe gweng' ma pith Kongaro sub-county wodigi mane ogo kod lisasi gidwane ratiro bang' ywaruok nomuoch kin familia ariyo ywaruok maitudo kod weche lo dwe achiel mokalo. Familia ma Patrick Okelo wachoni nyaka ne kes ni chop ka obila nonro malong'o pok otim ka giwacho ni pod gidak kod luoro. Rawera mano ogo kod risasi Charles Ogejo okelo wach ni pod odak kod luoro ka bende gombo mare en ni otim nonro kendo okaw okang' mar chik kod obila. Ripot yango ni familia ariyo gi osebedo kod ywaruok malo kuom kinde ka bende kes malo ni sani nitiere doho. Tendo obila e sub-county Muriri wacho ni pod gidhi nyime kod timo nonro e wachno. Nyaka nego gibunde nyaka na hospital asebedo ka an gi luoro mang'eny ngech kata ana jajwa kali asebedo ka nadhi jwa kali sani nyaka jwa kali macha temo go sani kora ne gi luoro ngech adhi jwa kali to katemre de saa moko ma pokoro mga saa 11 to chuno na duge ot chon ngech an gi luoro ngech jogo pod chal gima pod gimanya sirikal marwa mamalo nyaka gi mapiny te ngimana ni en at risk kuye to konya uru ma kata ma jua kali manodhiye sani kaluwore gi risasi manokalo e dende ok en gi yot mar timo jua kali koro pek kata mar kako konyore ot chuno ni nyaka wane mwadonji kako weteni to gini koro chalo ka gima bochako miyo wa pek moro to ng'ama notimo gini to pod ni oko P3 wasejaso wasegolo gine mag x-ray wasetimo gimora mora kaka sirikal ne dwaro koro buk ma wan godo sani ni nyaka sani onge gimora mora ma sirikal osetimo ne wamiyo nyaka police nyaka CCTV footage kaka bunde ni notimore kana dhi headquarter office maduong' ne gikonwa jatelo mar CID ma Mugori no kono ni mondo wago badwa piny kendo walure gi chike mag police.